Nero tiek nok mar pi mabende osekoko kaunti no kuom kinde maloyo dweche 4. Midhiero mabende okel kod rema mar piny owacho ma kaunti Nero mar chulo gowi mar stima. Jojuma nigi ler mathoth. E kinde maromo dweche 4 mokalo, kaunti ni ma Migori osebedo kod nok mar pi. Midhiero no bende koro okel kod rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori mar chulo gowi no mar stima. Maya osechuno oganda e kaunti ma Migori to ahinya magoeko ma odak e boma ni ma Migori mondo koro many pi e aoche mopogore opogore ma oting'o mano ma Migori. Waonge gi pi e migochwa ka to wagombo ni sirkal mar government mar county government wang'ni ong'iwa yor pi maber. Gikelnwa pi nikech wachando pi. Sani waomo mana e aoche moko mamolgi. To moro ni sirkal okunyonwa onge. Aora ni ma Migori mabende oganda okete geno margi en manoero mabende koro pige koro chido mokalo nikech yugi kaachiel kod chilo ma iwite. Koro pi ringo machalo kamacha ka pi moa e cho ok en pi maber nikech mokwongo ringo to odhi odonje e river Migori, to river Migori no dhano tiyogo e yore mopogore. Nitie joma luoko kode, nitie joma luokore kanyo, jomoko kawo pigno dhi nyaka e ot moko tedogo. Nyiso ni one risk. Maya osekoluro ni oganda ni kode gir tuoche ma ikelo kod lil kadwaro margi maduong' en ni mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori koro kawo okang' mane pi maler koro bedo negi. Watiyo gi pige moko mokwang'e kamae, wakawo pige aore ma waste donje iye, gik moko donje iye mang'eny to pige gi chando iwa zaidi. Ng'ato nyalo kawo siwage chuny odiochieng', chome aora, siwage moko bedo treated, moko thiedhi. Matiende ni iketo ngima jomoko kendo iketo ngima nyaka le modak e pi kanyo ero nyaka e nam e andaki matamre gi nono. Gavana ma Migori Ochilo Yako bende ni owuoyo kinde machuok mokalo ne wane piny owacho mare koro ng'eyo ne kaunti ni ma Migori osebedo kod nok mar pi nikech rem mar chulo gowi mar stima kabed ne osingo ni e kinde machiegni oganda e kaunti ma Migori dhi bedo kod pi maler. From the information we gathered from the public while campaigning is that the electricity bills were not paid, and perhaps there were instances of breakdown here and there of equipment. That shall be fixed expeditiously. Pige mokunywa kata mimiyo gi sola ka miketo kor gwenge moko wan waonge godo. Ko nwagomo ni county ni wang'ni uda yako kodonje ni. Ma wang'no ng'eni go plan obed piny gi joge ne moth. Ng'iane uru gigo nikech iluongo gi ni important necessities. Gima dhano ok nyal bedo maonge go. Sana wach pi. Ng'ino uru wach pi maler e Migori town ka mondo wabed gi pi moro minyalo modhi. Pi minyalo tigo yo maler. Oganda gi e kaunti ma Migori wacho ni e kinde mar higni 5 mokalo gisebedo gido pi kidam e kaunti ma Migori nikech midhiero mopogore opogore ma oting'o rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori ma chulo bil no mar stima kago margi maduong' en ni piny owacho manyien mabende donjone koro kawo okang' makare mane pi maler koro bede kaunti ni ma Migori. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Jojuma.